kwano lal modhuro bang' apaka moting'o togo ketho osera magi pidhe rech mong'ere kaka cages e dho wath ma Luanda Kotieno e kaunti ma Siaya. Jopith rech giwacho ni masirano okelonegi lal mar maloyo milion 60 ka gikwayo mondo mi piny owacho okonygi mondo mi gichung' kendo. Cynthia Onyango nigi ler. En lal ma joluo nogo ingiro ni otama pimo to lit ndi. Kwando sera ma ipidhe rech e nam mong'ere kaka cages ma owuore kendo tondegi oyiech ma ogajore en mano mokelo lit e chuny jopith rech mar Arieda. Bang' abuoro mar airi mar togo yoro nam kendo nego lek jopith rech mane geto yudo yuto e pith margi. Idho wath jopiny chuny gi omoko. Simon Ousa maine MCA machon ma South Yamo kendo achiel kuom jopith rech lero ni chung' abuoro no e nam osemiyo ne gilokore jorit e otieno kod odiochieng' mar neno ni ne gigeng'o lal manyalo neno. For 1 week wasebedo ka gini nobiro an oyuda kaka ng'ama janam maduong' ne jogi te. Naneno gini gi malo kucha tawacho ne nyathi moro ni gicha kobiro ka to cages wagi orumo. To nokona ni gini nyithin mabiro tweyo takoni wacho gima ok ing'eyo ata ng'eyo the damage. Because by 1980s ne wang'o oseyepo naneno ka diere ne gibiro kama dongo ilago gi damages mane gimiyo jolupo. Koro wabet ka kochakore Jumapil otieno no ne wabet ka nikech kage kadho gi ku tikia ni sama gibiro luwo kanye. Koro nyaka beni an ka masama kisene kwasene nega gipudhore piny kuya to wasedonje nam ginyi wachako ng'ado cages warianka gi mondo ka koro gibiro to koro dhirgi edhira nyaka kama ng'owegie kore kwadog waywagi kwatimo wadwokogi twakelogi fuel. George Owuor wacho ni masirano olal gi maloyo milion 60 ka MCA makono Michael Otieno to medo ni kata rowere matiyo tij pidho rech kendo osebedo ka chiwo arita e oserago bende midhiero ni okelonegi ng'ikruok. King'iye kawo kata milion ma ok kata mana 60. Cages nitiere ma moko nime bwo pika kirech muneno kaka manoko kani ma onge rech ma rech already osedhiete. Nitiere jok ma feed rech ka. Nitiere jok ma offer security. As we speak, those young people gin jobless. Ikia kaka gitimre nade, kaka gichaki. Joma timo this fish caging, 90% of gin locals. Ma ang'eyo gi nyingegi. Koro ka ji goni simu, kata ka in jatelo to kiwinj maber. Koro en gimoro mantiere chunywa kaka jo South Yamo. Simon lero ni achiel kuom gigo ma omiyo giyudo lal mathoth en nikech ni gisebedo ka ok gius rech ka gigeto chich rech ma Disemba kinde nyasi mar sikuku. Problem maduong' manywa bedogo ni nyewa dwa bedo gi shortage mar market matin. Koro nyewa hold ni wang'ega ni nitie serious market e Desemba. Manye ji rito seriously ni Desemba market biro ma nengo migoye mitimo eme uso rech mane momi walala ahinya. Lal ma Luanda Kotieno yudo ok en mana mar omwom kende. Midhiero makama bende koro chal ma orocho chenro kod nyadhi manyocha sirikand kaunti ma Siaya nigo mar jiwo keto mwandu e kaunti no kokalo e pith mar rech. Luanda Kotieno is a worthy host gilomo ni World Fishery Day. Tarik 21 this month. To manje gik manwa plan ni mondo timre nade wasunge ne jok matimre nade joma biro. To onego beni by that day ma World Fishery Day this investor onego beni bichiengno entiere kanyo kwa hand over the facility to him. Gikailagi gigi ema feed the facility rech. Koro nyaka wamany formula mar kaka jowagi nya go back to their original place. Iketo kenge mongirore mageng'o midhiero makama e ndalo manyime, sirikand kaunti ma Siaya osingo chuogo mapiyo komiti mondo non lal ma jopith rech oyudo kendo manyo kaka inyalo migi okumba mondo kony e kinde midhiero ma apoya. I think gimokwongo ma wadwa timo kaka wach mondo wa support farmers is to ng'iyo ni risk mantiere no ok obi timago, ok obi medo damage. So that is the first thing. Mar ariyo and to assess technically. Ing'e kaka wanyalo wacho gi dhogwa to assessment ma technical ibo tim gi technical team koriwore gi jonam. Koro man is the immediate exercise model team mondo committee moro bed matin mapiyo moting'o all the relevant stakeholders what team assessment. Once kwasetim assessment no wadwa ng'iyo solutions moko bo bedo immediate to solutions moko bo bedo malong kaka wawacho make insurance. Koro the issue of insurance comes in handy ni koro bo chopo kuma kwaketo keje nam to weche mag insurance bende waneno no include wachno marech kotho kaka notimre Kisumu kod Busia
because of upswell marpi or sudden heating of water temperatures. To koro rech go koto to jo insurance truly the value mar rech no sama no nego bedi harvest. Cynthia Onyango, Ramogi TV.